Penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kodi odiechieng' kendo kawuono mor mokalo ni wendowa kendo daktari nitiere studio wa. Wantiere studio ma Kisumu. Adhi miye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a. En laktar molonye weche mage. Kae to wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari bang' ndalo mathoth mokalo. Erokamano. Yes, an gi nyinga Lucas Okumu. Lucas Okumu en jakabondo. Kodum Ramba. An ajuoga malonye tuoche mag pien, kogno, yewich, to kod weche mag dusruok mag pien. Mane lony mara, to kisani anwang'ora e hospital mar Homa Bay, Referral Hospital, to kod Oasis Doctors Plaza, mantiere Kisii. Kamano. Amor mokalo mar bedo kodi. Kisungu luongo ni dermatologist? Dermatologist and venerologist. Thoth ne yudo dermatologist bet tek matin. Ang'o matimore? Nikech diere moro ne wamanyo machielo to ne wacho ni mwang'eyo to ni mana Homa Bay, Dr. Lucas. Ang'o matimore? Nwang'o wa ok tek. Tin to pod watin. En mana ni ng'eny ji chon anyalo wacho ni ji ne pok obedo gi gombo mar ng'eyo ni to be nitiere speciality moro miluongo ni dermatology. Ng'ato nigi tabu mar pien to ringo dhi e duka to ng'iyo yath to wiro to neno kolal. Koro nogine ka en gima chandogi ahinya. Koro ne yudo ka joma sama ji nie tiegruok mar bedo ajuoga, topics mag tuoche mag pien gi gin bimulo gi kuondgo. Koro nyalo yudo ni kata dakteche ma kawaida, general doctors, ne pod nyalo thiedho tuoche mag pien go eko. To koro moko koro nitiere machopo kang' moro ma koro idwaro ng'ama koro somo tuo mar pien no kende. Ema koro nyalo rekode. Kama. Dr. Lucas, amor mar bedo kodi kendo kok waketho kinde kata matin adwa ni wadonje twak achiel kachiel. Adwa ni wawuoye weche mag puch. Dhowegi luongo ni warts. Okang'eyo ni ma en tuo, okang'eyo ni en condition, okang'eyo ni wanyalo kete e class mane. Puch. Erokamano. Ka wuoye puch, dholuo kete ni puch. Kose kete ni puch, koro puch kanyalo wacha en gimodongo e wi pien. To moko nitiere machendo, to moko nitiere ma ok chendi. Wantiere kod puch magin tuo, to nitiere kod puch ma ringe anyuola. Mang'iso ni ok en tuo. To gimokelo e dend dhano miyo samoro ng'ato ok nen maber ahinya, ng'ato ok nyal gombo ni mondo med bede pien dende kanyo. Nikech iyudo ka koro chande, kata miyo pache seche te chandore, kata koro mo gi jowetege, to iyudo ka koro jowetege puch ma en godo ma koro jogo ng'iyo, kar mondo jogo ng'i weche mamoko minyalo wach kuome. Ma wantiere kod puch ma wanyalo wacho ni tuo kod puch maringe anyuola. Kaka wamedo sudo, ibo medo pogonwa ariyo gi nikech puch en puch, koro kang'eyo kaka moro nyalo wach ni en anyuola to moro nyalo wach ni en tuo. Kata kamano in e jalony ibro medo pimono weche gi. Imulo pien del, puch en gima dongo e wi pien del, mamoro ok onego bed ni bedo kanyo. Wang'eyo ni pien del gigo monego bed e pien del kod gigo moko onego bed e pien del, ma puch en achiel kuom gi. Kata wang'eyo kaka puch thoro biro e pien del. Yes. Achak gi puch ma ringe anyuola. Ma en puch ma ng'enyne thoro mako ji ka ng'ato osechopo higni 40 kadhi malo. To nikech oringe anyuola, mane sama koro chako wuoke. To gi sani wathoro nene kendo nyaka jogo ma hikgi ni piny, mokwongo jok manyiri. Waneno ka nyaka jo higni 18 sani waneno ka bedo gi puch. Sana gin puje ma wuok e face kata e lenda wang' kata ma wuok e ng'ut. Mago koro en gi kizungu be ok wabiluonga ni warts. En koro wamiye nying machielo ni papilosa nigra. To nikech koro dholuo to koro sekete ni en puch nikech en gima dongo e wi pien. Koro mane kaka koro wanyalo poge. To nitiere mamoko inyalo yudo kopamore, en pien to pamore, to nitiere moko miyudo kochikore. Ka gima koro odwa dongo mabet bor matin. Koro mago be puye mopogore opogore. Maringe anyuola gi ok gin kel tabu e dend dhano. Tabu kende ma gikelo en ni kaka ogolo ranyisi mare e pien del ok nen maber
waluongo ni aesthetic value kata aesthetic appearance mar ng'ato ok onen maber ahinya. Koro gini yudo ka koro kata kidhie kuonde mag thieth yudo ka jok mabiro ni mano tabu ma entiere godo mondo ne kaka igolone gin joma mine. Joma chuo ng'enyne iyudo ka gigo ok chande, to joma mine to iyudo nikech gin jok mohero ber, iyudo ka gino chandogi kabisa kendo gidwaro ni mondo konygi, mondo golgi. Wan kod puje mamoko, nitiere puje mamako kaka lith lwedo. Puje mamako lith lwedo gin okel gi gimachielo miluongo ni virus. To viruses gi wan gi viruses mopogore opogore. To kuom virus makelo puch kuom dhano waluongo gi ni human papilloma virus. Human papilloma virus kisebedo kiwinjo mang'eny gintiere tieng' di ng'eny. Wabro wachogi kaka wabro medo dhi mbele. Koro kaka makelo puch e lwet dhano wadendo gi ni butcher's warts. Butcher's warts idendo gi kamano nikech nonro mane gikuongo wuok ne oyud kane giwuok ahinya kuom jogo mane tiyo kuonde miyang'e dhok. Koro gini iluongo gi ni butcher's warts. Nikech niyudo ka ng'enyne bende githoro wuok kuom jamni sama iyang'ogi to gimako dhano. Bedo ni en virus manyiso ni en gima nyalo wuok kuom ng'ama chielo kadhi kuom ng'ama chielo. Ma wantiere kod types mopogore opogore ma bende pod wabo medo sudo kaka wamedo ng'eyo gi nikech wachona ni ging'eny mokalo to wabo mulo gi mos kaka wamedo sudo. En mantiere moko mawuok mochikore kata moko mawuok gima opadore kama tiwacho kata ni thothne ka oringe anyuola to nyalo wuok ahinya kuom joma mine kopogore kod joma chuo. Joma chuo bende ni kode, but joma chuo tiyudo ng'enyne ok othor chando joma chuo, ok chand pachgi ahinya. To joma mine tiyudo ko chando pachgi. Adwa duoki chien Dr. Lucas e weche mag pien del nikech gini dongo e wi pien del. Adwa ni wang'i pien del seche ma gini dongo odongo koa kanye kodhi kanye to kapono no weya onyalo dongo mochop kanye. Anwe kontiere kod picha moro ka mantiere kod puch. Pien kawaida ni ndalo moko nan kae to natemo lero ni pien wapogo gi kidienje ariyo madongo. Wan gi mauluongo ni epidermis man gi malo to wan gi dermis mantiere gi piny. Koro ma nyaka ka ma waluongo ni wantiere gi epidermis. To koro kiridore piny ka wantiere gi dermis. Koro pien maber maonge gi wach moro amora. To koro yudo ka koro pien manitiere kod gima waluongo ni warts ni. En koro yudo ka sama virus no omako pien del to ochako gi malo e epidermis. To koro kako medo budho to omedo dongo kodonjo gi iye to dongo bodonjo oduogo gi malo. To en mane cells mag pien ok obi donjo remo mondo mi ochako ringe remo ochako keth cells mamoko mane gine mag dhano. En mane wi pien ka ema entiere. Koro bedo ne wi pien ka luwore ni entiere kama nade e pien dend dhano. En e bamni en kama nade nikech kaka wabro medo wuoyo ubro neno ka nitiere moko kuom puye gi eki ema kelo nyaka kansa mar cervix mar dho ofuko ma joma mine nitiere godo. Puch ni kochako dongo kaka waneno e skin mantiere kod watni. Ok ang'eyo ni chopo kama koro en bende obedo part mar pien del ka makoro en bende obedo kod leche magamo remo kata mamiye remo nikech aneno ka gima kane watemo ikore ne chenro ni chopo kamoro makoro puye gi bende koro gin bende gi develop kata gibedo kod leche mamiyo gi remo koro gin bende en part of the skin kendo donga. Mano koro luwore gi kaka nang'isi ni wan gi types mopogore mokele gi virus ok bed gi mano. To moko mabiro e anyuola moko bedo gi leche makoro en kata kidwa gole inyalo ng'ade kata inyalo wang'e mondo ka koro orum maber. Mano wabong'iyo seche montiere weche mag thieth. En puch kata puye ma bende daktari pimonwa kacha bire kidienje ariyo madongo
ma biro kotenre kod kute mag virus kata ma biro kotenre kod anyuola. Ok ang'eyo ni mar anyuola ni tang'o mathoro kele e anyuola ka. Kata kamano ka ponono ni e anyuola to thoth ni bonene chakne higni 40 kadhi malo to bende nyalo yude ka pod itine higni 40. Daktari opimonwa kacha ni gibiro types mopogore opogore. Kendo adwani mondo wadhi e kidieny machielo ni wacho ni types gi ng'enye. Wantiere kod ma ochikore, wantiere kod monindo flat. Wantiere kod ma thoro wuok e lith lwedo, wantiere kod ma thoro wuok e lenda wang'. Wantiere ma thoro wuok e wich kachiel kod ma thoro wuok kanye. Nitiere mawuok e duong' dhano, ma mago koro waluongo ni genital warts. Kuom genital warts ka, ma wantiere kod warts mawuok kuom joma chuo, to wantiere gi mawuok kuom joma mine. Koro waluongo ni genital warts, magi warts ma waluongo ni sexually transmitted. Gin gik manyalo landore seche ma ji ni achiel. Koro gin gik manyalo landore. Inyalo romo gi ng'ato to samoro puye ge thindo ok dine. To en achiel kuom warts ma wanyalo wacho ni kata tiyo gi raboyunga ok kony. Nikech an tekni pien gi pien osedhi moromo to onyalo landore nikech virus cha biro wuok koni to dhi koma pien machielo cha to mane kaka ochako dongo kanyo mos. Mano genital warts. Koro genital warts kuom joma chuo kobudho omedo bedo madongo. To ka gibedo madongo ginyalo dhi magibed madongo ma gichalo got. To kanye kama koro ibiro yudo ni kansa mar duong' ng'ama dichuo wuoke. Gin gidhi magibet kansa. Kuom joma mine be gine maginyalo donjo malo ka giwuok gi oko magiidh malo magichak gibed gilos kansa mar dho ofuku ma wadendo ni cervical cancer. Koro gin tuoche ma sama ng'ato nitiere kodgi ng'enyne yudo ni jok mabiro e thieth gibiro modeko nikech aparo ni luoro mar wacho ni an gi tabu kar duong'na to kaka imedo budho kode e kaka imedo kelo tabu ne in iwuon kata thieth mare be medo bedo matek kaka omedo budho. Koro ber ka ng'ato dhi thieth chon kiyudo gimoro tabu moro amora ma okin godo gadiera duong'ni kata pien dendi ber ni mondo idhi hospital mondo minon ni en pucha aina mane to kinyalo gole to mondo gole, kinyalo wang'e to mondo wang'e, ka en mitiyo gi yath to mondo ti gi yath bende. Nikech nitiere moko manyaka iti gi methods go te kok ikete piny. Ma bende biro nyiso ni gin types magi ma nyaka wang', nyaka ti gi yath, nyaka gol ni eka ti ke chuth. Kaito bende kaka iwachonwa ni thothne oloko kite kendo nyalo kelo tuoche mopogore opogore. Ibo nyisowa kaka oloko kite kod kaka omedo dongo puch maduong' mogik nyalo dongo magik kanye, mano bende ibo nyisowa bang'e. E picha ni wantiere kod warts mopogore opogore, puye mopogore. Genital warts ibulonwa ni maa en puch madongo e duong' ng'ato. Onyalo bedo ng'ama miyo kata onyalo bedo ng'ama dichuo. Thothne iwacho ni onyalo dongo kamoro amora area e genitals. Yes. Oral. Wantiere kod puye bende e dhok. Wan kod puye e dhok. Onyalo bedo gi e lips, pien dhok gi oko, kata onyalo bedo pien dhok gi iye, kata onyalo bedo nyaka e dand dhano. Mago be puye manitiere, to kendo gin bende ng'eny gi kelo kod virus miluongo ni human papilloma virus. Macha ni wacho ni ka thothne ji oriwore jo bedo achiel e virus ni biro wuok kuom ng'ato dhi kuom ng'at machielo. Kata ka ng'ato tiyo gi raboyunga mondo migeng' virus ni nyalo wacho ni nyalo bedo matek. Oral ni bende wacho ni en HPV. En be HPV, to en bende olandore e yore machalo kaka kissing. En bende kendo landore mayot kabisa e yore mag kissing go. Kata nitiere jok moko matinde timo hera e yore moko ma oral sex. Mago bende iyudo kolandore. Koro oral wart en be onyalo dhi mochako kelni nyaka kansa mar duol. Koro e gino wacho pile pile ni kiyudo gimoro amora ma ok ine ka gimise ok osebedo kuomi dhi hospital mondo minon ni en gima nade kapok odhi mabor. Ma daktari kapok odhi mathoth adwani watieka ma iluongo nang'o wa kusome mosaic ma ayudore kanye kwa kanyo to adwani mondo mwakaw yweyo mondo miwang'e. Mosaic warts mago ng'enyne thoro yudore ei tielo piny kata giyudore ei lwedo. Koro mosaic warts gito ok gichend ahinya
gin be gin human papilloma virus, but koro human papilloma virus wan gi tieng ding'eny. Wantiere chiegni git from type 1 nyaka chiegni type 60 something. Koro luwore ni en type mane. Koro type moko manitiere ma waluongo ni non-dangerous to moko waluongo ni dangerous. Koro kaka the human papilloma virus mane genitals gi orals, gin ng'eny gi gin very dangerous types of the human papilloma virus. To mamoko gi eki ok gin dangerous, landruok margi be ok gilandre piyo ahinya. Koro gin waluongo gi ni low risk human papilloma virus. Daktari yena mondo mwamake maka kanywa kawiyo waduogo bang' thuolo machuok mokalo wabong'iyo common wat mano mapile pile kaka nipi mon wacha mabende yudore e kogno kata e lith lwedo bende wabong'iyo kopogore kod mano en gino manyalo landore kotenore kod kute mag viruses kata moko bende ringo e anyuola. Seche makuni ni odonje pien dendi otimo ang'e pien del. Daktari wacho nodongo kodhi gi iye to bende dongo kodhi gi oko. Onyalo wuok mochikore kata onyalo wuok mopadore tir. Kapono ni en kidieny mar HPV virus onyalo kelo ni chandruoge mang'eny kaka kansa mopogore opogore. Kidieny mar ariyo ok adwa no baiki kidhi mabor kikisudi. Jaza ndege tuende Diani. Fly to Diani this Christmas with View Travel's exclusive holiday deals in partnership with Fly ALS. Get ready for sun-soaked beaches, unforgettable experiences and unbeatable offers. Enjoy 6 days and 5 nights on your Diani getaway starting from 115,800 Kenya shillings per person sharing. What are you waiting for? Angukia festive deals at Diani na View Travel. Book now. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Teka video na post pale NGC. Kochopo ngeso kangeso, sang'wen otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo, kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo Lindra Mugi Nyanyakach, katayo chenro gi DJ Local Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel, ma chenro ma ok diher ni obai. Ket alama e kalenda mari, kendo warome chenro mar thum dag mor. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuno. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Keloni
ma Carol Gift. Kidwaro wenda maruta keloni to di star 860 star 419 hash. Parenia Ramogi TV en od jowere duto. Okabi ngono nu. An mna ni par gimora chil ka sartaj. Ni guok mangoya goya bal ka ok nyal kayo ng'at. Weri gi weche na. Nimi Rajvir bende chigni chopo kae. Ana singrani. Ok wabiye ni gimoro timreni. En wach mane marach ma initemo wuoyo. Jogweng' ni oriwore ahinya. Ok ginyal winjo kata polisi. Kata kamano, in ok inyal dak kodi kanye kachiel. To gibiro mana kae limbe matin tibiro wuok. To jatelo en ang'o ma initemo wachona? Madam, mana kwayo ni in ka itemo winjo gima wachoni. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo puye kata puch wat gi dhowegi gin gigo madonge pien del kama ok onego beni gidonge nikech pien del chutho ok onego beni nitiere gik madonge mopogore ginyalo dongo kamora mora ginyalo donge duong' ng'ato genital ginyalo donge dhok oral ginyalo donge tielo e pien to mane ma common e wat gi duto temo neno kagi ma thoro bedo mang'eny ma ok anyal wacho ni nitie ma common gin common te an kaka jalony mar tuoche mag pien anyalo wacho ni odiochieng' ok nyal kadho kapok ayudo ng'at man gi tabu mar puch mora mora puje ge nikech wantiere kod nyaka moko ma waluongo ni skin tag ma koro ok gin okel gi virus gin be to ok gin mar anyuola but iyudo ka koro giwuok e jogo mantiere gi del mang'eny kata iyudo ka ntiere moko mawuok kuom jogo mantiere gi tuoche mag sukari koro mago be pod waluongo ni puch gi dholuo to koro ka wadok e dhowa to koro iyudo ka ntiere nyinge ma wapogo gi godo koro gin sasa ma yudo jatuo man gi tabu mar puch yake none mondi eking'e ni to en mare no en puch machal nade puch ok en puch kaka inyalo nene no puch ok en puch onyalo biro yore mopogore to bende onyalo biro kotenore kod viruses mopogore manyalo keto ngima ng'ato e kama ok ber ahinya kod mamoro ok nyal hinyo ng'ato koro wantiere kod ma waluongo ni flat warts ni flat warts ni en be ikele gi virus yes to en obiro seche ma koro teko mar del bedo manyap rateke mag del bedo manyap en ne watho yude kuom jogo modak kod kute mag ayaki to kendo jogo ma ok ti kod yedhe gi maber either ng'ato ma pok ochako tiyo gi yath kata ng'at mosechako tiyo gi yath to response kata yath kawo ndalo mang'eny kapok ochako thiro kute mag ayaki kuomgi koro done wayude nyaka kuom nyithindo ma gintiere bwo higni 5 kuom nyithindo ok ochuno ni nyathino nyaka bed ni nitiere kod kute mag ayaki immunity to nikech gin dendegi pod nyap nikech gin nyithindo to kuom jomadongo flat warts karomo godo kuom jomadongo to the first thing mabiro dwaro timo en wuoyo kode mondo mi odhi mondo pime mondo wang'e chal mare ibiro yudo ni ng'eny gi thoro tamore to kiwuoyo kode maber tiyudo ni kopime tiyudo ka en kod kute mag ayaki to ka kamano tiyudo ni en ng'at man osechako thieth to dhi oweyo thieth koro iyudo ka gigi koro chako wuok koro flat warts no en koro an abiro wacho ni en to koro fuli obiro fuli either ni ituo pok ichako thieth kata nichako thieth tiweyo nikech ng'ama tiyo gi yath maber ng'enyne iyudo kolal kende in fact en kitiyo gi ARVs to olal ok ochuno kata ni mondo nyaka thiedhe en but kitiyo gi ARVs maber to en olal kende wantiere machielo ka ma iluongo nang'o Filiform warts Filiform warts gin giwuok achiel to Filiform warts en bikele gi human papilloma virus to ng'enyne giwuok ka gichikore gin giwuok kuonde ma very interesting inyalo yudo kowuok kata mana e tik ng'ato karka owuok to odongo kochikore to otemo ke tiendene matin tiendene manyiso ni gi tiende kama owuok godo pien iyudo ka ok owuok achiel giwuok
ka gima tiende giwuok kata mana adek ang'wen to achiel kuom giwuok mar abora koro en be entie en bi kele gi human papilloma virus en to bende ok olandre ahinya mobed maduong' ahinya kaka mamoko landore to ma common ni common warts ni to ng'enyne be yudo ka jowa wuotho kode en a group mar mana waluongo ni butchers warts gin ema githoro wuok e lwedo kata e lwedo kuondgi e tielo ema ng'enyne githoro wuoke koro kichako ibiro ema waluongo ni periungual warts en owuok e tie kogno either mar lwedo kata mar tielo magi kuonde ma giwuoke en bikele gi human papilloma virus but the low risk type onyalo budho kapok orumo wang'iyo kidienje moinga 10 mag puye kata warts daktari to seche mong'iyo kidienje moinga 10 gi waneno ni giwuok e yore mopogore opogore moko wuok ka dongo moko wuok ka tindo moko wuok opamore moko wuok bende kochikore moko bende wuok ka tiendene dwano kere kod weche makamago ipimonwa ni ng'enygi ilando kod viruses moko kuomgi bende bira kotendore kod kaka ng'ato medo dongo kod weche makamago ponono ni wawere kod mag oral kachiel kod genital gi moko gi wanyalo wacho ni gin life threatening kata gin mago manyalo miyo ngima ng'ato bedo kama ok ber ahinya no low risk mangiso ni mondo mi gihinyi kata mondo mi ginegi ok nyalre to mana gima ne wacho cha gima miyo ng'ato dhi e thieth ne samoro jowetege penjo mang'eny kata kaka oneno e wang' ji ok oden maber ahinya pien dende neno ka gima nigi tabu gin ng'eny ji thoro mondo mi golgi oko ma moko kuomgi bende nyalo landore kaka mag viruses mani wachogi mag viruses gin landruok ge bene piny compare gi the high risk one low risk landruok ge ni piny ng'ato nyalo bet kote kata mana higni 10 to ok olandre malich daktari gigi nyalo dongo madongo marom nade kaponono ni okothiedhe kaponono kobedo controlled oweya onyalo dhi nyaka kanye kaka butchers warts kata common warts ma en ok onyal dongo ma ok onyal biwore ahinya ewi pien obro chalo mana gima temo ka gima landore ewi pien koro ineno ka pogruok ma entiere go iyudo ka koro rangi mare iyudo ka opogore gi rangi mar pien del obiro marachar ewi pien kanyo endo to inyalo para nena ni kidhi moso ng'ato man gi lwedo machalo kama nyaka iluor ok inyal bedo gi kwe ok inyal bedo gi kwe to mangiso ni ng'ano kata en owuon ka ji tamore mose nyaka pache chak chandore koro en virus onyalo landore to landruok ne ok yot kaka mamoko ka koro landruok to landore but ok olandre mayot ahinya ng'ato oneno puye kadongo e pien dende onyalo bedo no nene dhoge nyalo bedo no neno e lenda wang'e nyalo bedo no nene kamora mora kata e tiende kaka waneno kani okang' mokwongo ma ji thoro ga timo en ga mar mondo mi igole kar mondo mi ikole oko en ang'o mokonego bed ni timo kaponono ni intiere kod puch kata kineno puch e dendi gima wawacho gi puch ok dwar ni mondo itug godo e yo moro amora nikech ok ing'eyo ni en puch aina mane tikia ni samoro temo koleno nyalo miyo medo landore temo koleno nyalo miyo koko chako bedo gi ochako dongo e okang' manyalo medo kelo kansa koro ok onego bed ni tugo kode sana ma waluongo ni high risk kata ma waluongo ni ma ikelo gi human papilloma virus gi mabiro gi maringe anyuola gi gito ng'enyne aneno kata ka ne watindo ne waneno ka jodongo ne tiyo gi buoyo mawuok e kendo ok buru buoyo mawuok e yien michwako sana ne gihero tiyo gi keyo kata dugo yien miluongo ni keyo kata dugo iyudo ka buoyo nitiere buoyo moro mawuok ga gikawo to gimieno kuom puyego iyudo ka bang' ndalo moko gin gik mosechot molwar jomoko be yudo ka tiyo gi tho be niyudo ka konyogi to koro seche ma koro gisewuok mang'eny to koro iyudo ni
thieth bila nok nyal konyi nikech koro mago to koro bro ni mondo nyaka idhi hospital mondo ka koro ng'i kaka igologi nikech nitiere lony manyasani ma koro igologi godo kata ka gibakore e wang'i te kata gibakore nyaka ng'ei te nitiere lony manyasani nitiere yath miwiro ni kosenego pien del kanyo to koro nitiere machine miwang'o gi godo mayot maonge tabu to bang' ndalo 2 ndalo 3 to gilwar te to dendi dong' kapoth. Ibo miyowa matut mokalo kotenore kod weche mag thieth ka wadchopo e kar thieth kata kamani wacho kacha ni puch kik imilri godo inyalo temo kole seche mitemo kole ni koka inyalo tuge mochak landore kuonde mano konego beni olandore ang'o kendo mokonego beni timo kod puch puch anyalo wacho ni kik ibudh kode kineno ka entiere gi puch chopi e osiptal ka daktari ong'isi ni ma to kik chandi ma inyalo dak godo mano koro e kaka ikawe to kapok ing'eyo ni en puch aina mane ma intiere godo ber mondo mi idhi kar thieth mondo mi ing'e ni en puch aina mane. Daktari mamane ma filiform en odonge tie yie wang' koso ango kanene maber filiform kaka nanyisi ni onyalo wuok kata mane e tiki to kowuok to wuok mana achiel kamano oyudo ka ok gilandre mang'eny ahinya koro kineno kaka mane neno ka tiende kanyo bineno ka gichagi wuoke mang'eny moko nitiere ma koro bedo mabocho onyalo wuok kamoro amora onyalo wuok kamoro amora en ben HPV en bende HPV low risk wantiere gi high risk low risk koro wasimulo low risk madhi adek wantiere kod low risk kaka ma wantiere kod mano manyalo wuok e tielo butchers bende ni wacho ni en low risk high risk HPV en kaka oral kachiel kod genitals kod maga ng'eny gi high risk na kwayo ni wayud yueyo kaeto ka waduogo to wang'iyo diagnosis kaka itimo diagnosis kaka ipimo ni ma en kidieny mane mar puch nikech ka waseng'iyo kacha kidieny to ibiro nyisowa kacha yore mag thieth mopogore ne puye mopogore kik idhi mabor kik isudi nyakwara Ramogi Ajwang' waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukicheki lunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. What Honorable Junet is saying is not what we in ODM believe in. That is not who we are. We are the party that believes in public participation. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna koro wuok mager gi jatend kweth manok Junet Mohamed kod jotend migepe manyocha ODM otero e sirkal. Dibed ni ODM yiengni. That was a very, very isolated incident. Overall, we've had a very, very
amicable relationship with the members of the press. Dokwach Kich olando ni okwayo ng'uono bang' ka apisa margi omonjo jafwambo mar Royal Media Services Agnes Oloo. Gima waneno ka, waneno gima rach, kendo waneno gima oduono. Gik moko kethore, wadagi mere sikul Nyadina, ji onywandore. Jodak e miere ma gweng' ma Nyadina e Nyakach ywak e oula masane odaro gi miechgi kendo yoro chambgi kod jamni to kaora Masondu Miriu muomo genge. Sour petroleum jelly repairs dry skin and moisturizes like no other. Non-sticky like no other. Great quality product from Pwani Oil. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Lucas Okumu, en laktar molony e weche mag pien del, yier dhano, kogno kachiel kod dosruok mag pien. Dosruok mag pien del. Tiene ni chandruoge duto te mag pien del inyalo neno Dr. Lucas, obro nyisi ni ma nyalo bedo ma kata ma kata ma kata ma. Kapono ni oken monego beni chandi, bendo bro nyisi ni ma werigo ma bro dhi maber. Kawuono wakaw maino waketo e weche mag puye kata puch, wat gi dhowegi. Wayudo kacha ni gibiro e yore mopogore opogore, kuonde mopogore opogore. Thothne ilando gi kod viruses. Wantiere kod high risk kod low risk. High risk no pimonwa ni gin kaka genital, mago gin mawuok e duong' ng'ama miyo kata duong' ng'ama dichuo. Low risk gin manyalo wuok e lwedo kata e pien del, e lenda wang', tok ng'ato kata tiend ng'ato. Mago bende wachonwa kacha ni gin low risk. Kineno ang'o e dendi tinyalo wacho ni ma en puch, koso in tek ni gimoro ineno kodonge dendi tibo wacho ni ma en puch. Daktari adwa ni wang'e ane symptoms mag what kata puye. Erokamano. Mana kaka na wacho kana wachako, gimoro maro madongo del dholuono dhi okete ni en puch, nikech odongo kowuok oko. To ng'eny gi yudo ka gin gik ma either gipadore e wi pien kata gichikore, gidongo ka giwuok oko. Gik madongo pien del to ng'eny, nikech wantiere gi moko mayudo ka odongo to odongo gi iye, koro othulo pien gi oko. Mago be opogore, koro mago to ok wabi keto kar puch, nikech wan gi gik machalo kaka salo, ma mago to koro opogore. Koro gimoro amora mineno ka dongo pien, ing'e kaka pien dendi chalo, e gin wawacho ni seche te in ng'ama dhano, sa kata kidhi luokori to nego bed ni ng'iyo dendi mondo ng'i ni dendi chal nade. Ok en luokruok tiwuok idhi. Dwani sami luokori no mane sa e thuolo ma intiere godo mar ng'iyo dendi kaka chalo. Ka diponi intiere gimoro ma wendo ma dhi chako wuok pien dendi, to yot mondo mi ing'e. Nikech wantiere kare gi moko machalo kaka birthmark, kido monyuol godo ng'ato. Mago to ng'ato ng'eyo ma to kido manonyuola godo en osebedo ka entie. To ka en gima koro biro e wi dongo ka, to koro nyaka ichak chich mondo ing'e ni gimoro dongo to gini en kido mar puch. To ka en kido mar puch, manyiso ni onego bed ni dhi mondo mi imany thieth kata mondo mi iwinj kuom jogo molony e weche mag pien kata ira juoga moro amora, onyalo miyi yo miluwo mondo mi ng'e ni intiere kod tabu mane. Koro ranyisi mamoko mabende kineno tinyalo wacho ni nyalo bedo kod wat kata puye, wuothe kodwa ka abende daktari. Ka wantiere gi wanyiso ni ranyisi minyalo neno kuom puye, malo mokwongo kuchocho iwacho ni ng'enyne iyudo ka giwuok ma common, wayudo ka wuok e tielo piny kata inyalo yudo ka wuok e lwedo. Nitiere moko minyalo yudo ka seche ma giwuok to giwuok mana ka gik moduong'o. Ineno ka pien dendi oduong'o, either oduong'o marabuor kata oduong'o marateng'. To kaka ndalo medo dhi to en bineno ka omedo dongo, omedo yarore, kata iyudo ka omedo nyuolore gi e bethene. Mago te inyalo ng'eyo. Koro wantiere gima waluongo ni grouped. Iyudo ni gin kamoro achiel, kaka koro flat wards. Koro gin grouped, gin kamoro achiel. Mano be en opamore e wi pien, to koro ginyuolore gibedo mang'eny kamoro achiel. Mano be gima kineno to nego bed ni dhi e osiptal mondo ng'i ni to in gi puch aina mane. Kato nitiere moko madongo bende ka donjo iye, kaka koro madongo e buok kogno. Gin gidongo ka gidonjo iye. To iyudo ka ng'enyne iyudo ka koro gin ga gi rem,
iyudo ka samoro kata kinyono piny to iyudo ni kich kama donge to iyudo ka koro tek koro iyudo ka kinyono piny to iyudo ka koro nitiere rem ma koro keto nikech ichalo ng'ama koro nyono kidi ma koro miyo koro leche nyiso ni rem nyaka bed kanyo. Nikech bende sechego odiyo leche mopogore opogore koro en nyako bed gi rem, mano en achiel kuom puye mantiere kod rem. Moko gi to onge ga gi rem ng'eny gi onge rem mana kopo ni tugo kode koro inyalo chako bedo gi rem, moko nyalo chako kata chwero remo sana mawuok e duong' dhano gin ng'eny gi ginyalo kelo rem kichako chokora kichako tugo kode. Ma gima duong' ma wagodo ka daktari ni kineno puch e dendi kik item gole, kik item kole kapok ing'eyo ni en puch aina mane. Nyaka ing'e ni en puch aina mane. Daktari, seche ma wawacho ni high risk, low risk, aneno gibiro mopogore opogore adier kaka mani wacho en thothne wuok kochikore kaeto wantiere kod mar tielo ni flat mani wacho ni bende thothne karateke mag del ng'ato ni piny kod common ma bende ni wacho ni nyalo yudore e tielo. Daktari, nikech gin kidienje mag kute mag viruses, HPV, high risk kachiel kod low risk, ka virus ni odonjo e dend ng'ato nyalo kawo thuolo marom nade mondo mi ochak golo puyegi bang' ndalo adi kata ka ang'o timore ma ibiro chako neno puyegi ka ng'ato osebedo exposed to viruses? Ka ng'ato osebedo gi virus mag low risk inyalo kawo kata mana dweche 6 kata mana higa achiel koka koro gichako wuok. To low risk ng'eny gi yudo ka kawo kata mana dwe achiel to yudo ka koro en bosechako dongo kendo osechako nyenyore gi malo koro ochako neno. Koro mane kaka gin koro mawuok mapiyo go gin high risk to giwuok ng'enyne githoro wuok e dhok kata githoro wuok e duong' dhano. Koro mago gin waluongo ni high risk nikech gin ema ng'eny gi gidhi to gichak gilokore gi machielo gidhi ma gilokre kata kansa. To low risk gi gin mondo me gilokre kansa ok yot to kato gibudho e dend dhano. Daktari, ka otendre kod twagni nyiso ni ng'ata mantiere kod kidienje mag puyegi ma high risk entiere kod thuolo mamalo mar bedo kod kansa gi kata nyako bed gi kansa gi koso nyalo bedo kod high risk to ko bed kod kansa? En kod thuolo maduong' mar bedo kod kansa kaluwore kama wuoke. Kowuok e duong' dhano kuom ng'ama dichuo onyalo bedo gi kansa mar duong'ne, kuom joma mine kansa mar dhofuku. E dhok kowuoke to thuolo mar bedo kod kansa mar duol bende nitiere malo. Ok ochuno ni nyaka gibed kod kansa no, but kako medo budho e kaka imedo bedo gi thuolo mamalo mar bedo gi kansa. Wang'e diagnosis, ng'ato oseneno ranyisi ka, ng'ato oseneno ka entiere kod puch moro e lenda wang'e, moro e dier ng'eye kaka waneno kani, waneno koseneno nyaka ni en madongo nang'o, en mati nang'o, oti ka opadore koso oti ka iwiye ogar. Obiro iri kaka Dr. Lucas. Itimo diagnosis king'e ang'eya kama itimo diagnosis kigo picha, igo ang'o mitimo mondo ing'e ni en pujni to en type ni en high risk kata ok en low kata ok en high risk. Erokamano. Ng'enyne gima waluongo ni puyegi ng'eny gi watimo gima waluongo ni clinical diagnosis. Clinical diagnosis tiende ni ing'iye ting'eyo ni ma en puch machal kama. To ma ok bitimore ka ionge kod lony kato ka in ng'at ma ok thor romo kod puyegi eki. Mano namba 1, clinical diagnosis mokwongo. Namba 2, kibiro kaka koro an kuom ng'ama olony ne tuoche mag pien, anyalo timo ni gimoro mawaluongo ni dermoscopy. Dermoscopy en mashin moro matin ma watiyo godo, wakete wi pien, to ka wasekete wi pien to opogore gi ma iluongo ni magnifying lens ma waneno kani. Koro dermoscopy en ka kete pien kama to ong'iyo nyaka i pien, onyalo nyisa nyaka gima nitiere buo pien. Koro mano be biro miya clue ni ma en aina mane, to manyalo lokore kansa koso konyalo lokore kansa. Nitiere gik ma wang'iyo e iye kanyo ma biro nyisowa. To ka wadwa ng'eyo type mar virus mokelo mari, to koro chuno ni nyaka wagol gima iluongo ni biopsy. Biopsy tiende ni achiel kuom puyego wagolo, idang'e oko, to ka wasedang'e oko to waore ne pathologist. Pathologist dhi timo gima waluongo ni HPV DNA. Mago gin test moko ma gin expensive nikech HPV DNA ok biro kawo pesa ma ok ten ne siling 15,000. To koro kaluwore gi lony ma ng'ato osebedo godo kaka jathieth higni mang'eny, yot mondo mi ing'e
ni to ma en high risk kod ma en low risk. To ke wuoyo gi jatuo mos mi winjo wach ni kaka ne gino chakore ma nyako chopo sama koro biro iri yot mondo mi ing'e ni type mane mar wards ma jatuo nitiere godo. Nitiere gimoro miluongo ni HPV DNA. Yes. Weche mag thieth gi ogajore mokalo. Koro mi exactly ni en mane en type 16, en type 18 koso en type 3. Nikech gin different types. Koro nitiere ma wang'e ni high risk type 16, 18 mago wang'e ni high risk. Nitiere low risk ma wang'eyo kaka type 3 gini type 50 mago wang'e ni low risk. Koro koyud ka specifically mano low risk type to the treatment options benitie kaluwore gi the type. To kapo ni en high risk bende nitiere gigo munyalo timo mondo mi geng' kidienjni mar kansa kapok ochopo mondo mi okelni chandruok. Ma kaber to ok ang'eyo to mano yo makare monego bed ni luwo mondo mi ng'e ni to kare adil gi ang'o mondo mi igeng' oula kapok omuomi. Seche ma ng'ato obiro iri misetimo ne clinical diagnosis, wach ni clinical, ugo mbaka kato samoro bende inyalo timo biopsy, itero ne pathologist mondo mi ong'e ane kopogore kod mano gi pichni muchako goyo onge na mago. Mago ma watiyogo. Koro kwasetieko weche mag diagnosis miwacho ni ma to en HPV en high risk, ma HPV en low risk. En ma biro kotere kod immunity mar ng'ato ma bende en low risk. Kaito machielo bende ni wacho ni kuma magi duto nitiere kawinjo kuma maringe anyuola kuma fichae kata kamano ni wacho ni achiel kuom kidienje mag puye. Thieth thoro chalo nade? Wadado kachiel kachiel nyaka kidienje mag puye ka kaito wawuotho e weche mag thieth gi duto gite mondo mi oganda wong'e ni kapo nono oyudi gi ma to thieth chalo kama. Erokamano. Puye ma waluongo ni kaka ma wawacho ni maringe anyuola. Iyudo ka ng'enyne githoro bedo mang'eny. Nitiere picha moro. Ne wan gi picha moro ma ging'eny e lenda wang' ng'ato. Ma ging'eny e lenda wang' ng'ato. Koro iyudo ka nitiere yath miwiro e lenda wang' to nego pien del ma koro sama koro iwang'i gi mashin moro watimo ni gimoro ni fibroblasty. Iyudo ka gin koro iwang'o gi achiel kachiel. Mashin no olose in a way ma en gi mashin minyalo chaji, otiyo gi power to nitiere teko moro mogolo ma kichopo en gi dhoge machalo sindan kimulo godo puch kama to koro owang'o mine kagolo iro. To egin nyaka kungu wirni yath manego pien. Ka pien osetho koro kawang'o to ok iwinjre moro amora. Yadhno ema kawo thuolo malach mondo mi oti nikech obiro kawo kata mana sa achiel mangima mondo ka yadhno obed nodonjo e pien maber. To ka koro osedonjo e pien maber to koro gole gi mashin. Kaka koro magi kata ineno ka ging'eny kama ok nyal kawo makadho dakika 30 to osewang' gi te. Koro mano kaluwore gi thieth mokwongo. Nitiere grup machielo mar kaka common wards, butchers wards ma waluongo ni low risk go. Mago ng'enyne inyalo dang' gi oko, ka en achiel to inyalo dang'e oko. To nitiere moko ma koro watimo negi gimoro ni cryotherapy. Wabodok chien mondo mi wang'e ane ni en kidienje mane mar puch ma wawuoye nikech seche macho cryotherapy bende dwahero mondo minyiswa ni wachak kod common ward ma bende en achiel kuom. Koro common wards, filiform wards, plantar wards, periungual gi the genital wards. Mago wanyalo timo ni gima waluongo ni cryotherapy. Cryotherapy tiende nang'o? Wantiere gi machine moro ma waluongo ni cryogun. Olose ochalo flask. Nitiere yath misoe iye miole iye iluongo ni liquid nitrogen. Liquid nitrogen ni en under pressure. Koro nitiere kama idiyo e wiye malo to o release liquid nitrogen no to wang'o watno kama puchno kama odonge no endo. Koro gima gicha timo odonjo e pien gi temperature mar around negative 170. Mano ing'e ni temperature man piny kabisa. Koro nitiere gima waluongo ni freezing and thawing. Koro seche ma wantiere mang'iso ni seche modonjo cha otero ng'ich cha kucho to kanyo tho to koro sama koro
temperature mar dend dhano koro duoge e normal temperature ma koro waluongo ni thawing. Koro nitiere destruction mar cells makelo watno endo. Koro kanyo kama koro onego godo cells madongo go eko. To seche motimo mano to onego nyaka the virus. E wards mag high risk kaka the genital, to kisetimo mano, to kisetimo cryotherapy no endo, to ichaki luwe kendo nitiere yath machielo kendo minyalo chaki wiro ne. Nitiere group mag yedhe ma waluongo ni imiquimoids. Imiquimoids gin tichgi kose wire kama ne puch ma high risk cha nitie. Koro onego bed ni o activate immunity mar dendi mondo mi omed nego viruses ka. Nikech ing'eni chotho virus to wang'ega ni onge yath. Koro obedo manage. Koro yadh chama waluongo ni imiquimoid no kowire kanyo to o activate immunity mari mondo mi oneg virus cha. Ok ni onego virus, en o activate immunity mari mondo mi oneg virus no. To gin yedhe ma nengogi nitiere malo. Wantiere kod yedhe mamoko miwiro. Nitiere kaka puch mawuok achiel. Wan gi gimoro ni acoustic pencil kata silver nitrate. En gimoro matin chalo kalam. Iwiro mane wang' puch kanyo. To bang' ndalo 2 ndalo 3 oselwar. Nitiere moko ma nyaka wir ni e osiptal. Nikech giweng'o mang'eny. To nitiere kuonde moko ma be ok nyal wirgie. Nikech kaka kinyalo wire kama koro pien nyalo dhi romo gi pien nyawadgi to odhi wang'o nyaka pien kuma ne ok owire cha. Koro nitiere moko ma nyaka wir ni e osiptal gi jalony. To nitiere moko be minyalo wiro dala to ok inyal wire kendi ng'ata ma nyaka konyi wiro. To koro manyiso ni ng'ato nyaka odhi kode ir daktari ma seche ma ondikni go to daktari pimoni kaka onego bed ni timo. Nikech ng'enygi iyudo ka sama idwaro ni mondo wire to nyaka kuong wir mo e alworane. Ma kopo kata ni yadh cha okirore modhi e pien to ok nyal wang'o pien no endo nikech mocha nitiere kanyo ogeng'o kanyo. Koro magi kidienje mag thieth manitie. Aduoki chien oral ma antiere dhok samoro nitiere pien dhok gi iye ma samoro kaka inyalo weng' ni ok ang'eyo kaka inyalo weng' kaka inyalo wire yath ok ang'eyo ni yedhe gi oting'o ang'o ma ok inyal wiro e dhok nikech nitiere del bende kuonde ma sensitive kaka i dhok genitals kaka ne wawacho ka mantiere gik moko ma moro ok nyal dhi kuondego. Kaka oral warts gi gito thieth gi thoro chalo. Gin be ng'eny watimo negi cryotherapy. Cryotherapy machine cha nitiere gi waluongo ni probes mopogore. Gik ma kama golo yadhno ma golo liquid nitrogen nitiere moko gipogore. Nitiere moro achiel kuom gi molos marabora. En raboro chikore kama to mbele ne ugodore. Koro en inyalo soye i dhok tiwang'o gi godo achiel kachiel. Ma bilagni gin kiwang'o gi to giwuok mayot. Koro gin kisewang'o gi yath ma wacho ma waluongo ni imiquimoid miwiro no endo en bende inyalo wire nyaka kuondewa ma onge tabu. En mani koro nengo ne mantiere malo to kata obe ok wire pile. En yath miwiro didek e juma to nyaka wire ma ok tin ne jumbe 6. Nengo ne to ni malo. Mok tine didek e juma, moko kalo didek e juma. Ni wire didek e juma. Nikech ang'o, kapo ni wire pile, side effects dhi chalo nade? En be, ki wire pile, namba achiel wang'iyo kaka olos yadhno endo. Manyiso ni kiwire kawuono to pod onyalo bedo dendi nyaka bang' thuolo mar ndalo moko 2. Wanyalo wacho ni 48 hours. Koro inyalo chiko odiechieng' achiel tichaki wire kendo. Erokamano ahinya. Daktari moro nyalo pimonwa ni seche ma ithiedho puyegi nitiere gima ng'ato onego bed ni timo mondo mi kik pien dende med hinyore kata pien dende kik wang' ahinya. Kae to kapono ni ng'ato osethiedho puyegi ginyalo duogo, ginyalo rie ka koso. Erokamano. Gima inyalo timo e kinde ma iyudo thieth mar puye en mana keto ler mar pien obed mamalo. Nikech sama osechak thieth wach ni ka wawang'e ok bi wang'e dichiel. Inyalo timni kata mana weng'o kata mana didek kata ding'wen. Jomoko itimo negi weng'o nyaka 6. To weng'o gi yudo kaka ichako inuoyo bang' juma achiel kata bang' dwe achiel. Koro e kindego ka ok idhi rito pien delno maler to manyiso ni nitiere tuoche mamoko kendo manyalo chak donjo e tiende kanyo mag bakteria. To ka bakteria ochako donjo to chak kelo tabu machielo ma kendo biro dwaro kendo ni nyaka thiedhi kendo gi antibiotics ma mago gik ma ok wahero. Koro mane gima onego tim ahinya seche ma ng'ato yudo thieth. To puyegi ka wasethiedhogi
thuolo mondo mi gichak giduogi tin kabisa. Jok masethiedho ma oseduogona gi puch kendo pok aneno. Kech ng'enygi aneno ka thiedho kata ka wawang'ogi to kiromo kode kendo bang' higa achiel to ng'isi ni machacha to nitie koma ber norumo kabisa. Koro pok ayudo ng'at ma mare oduogo. To nitiere jomoko ma kosechako thieth to samoro chamuoyo makogi. Iyudo ka samoro neno ka gicho osechako dok piny, ting'isi ni oduog di ng'wen, en obiro diriyo, oneno ka gisechako dok piny, oweyo. Gicha di wuonde nolal, kendo bang' ndalo moko tiyudo ka kendo gichako dongo. Koro magi problems ma wabedo godo. Jomoko nitiere ma ok dwa ni mondo ochomre gi thieth tir ma mondo tieki weng'o kaka no ondikne. To be iyudo ka seche moko iyudo ni samoro nyalo ema bedo piny ma koro mone ni ok onyal biro mondo mi otieke. Ma gimoro ma oliekorega ni ka ng'ato ogolo puch to gibiro duogo mang'eny, ok en adier. Kiyudo thieth e yo makare to gidhi duogo. Ok gidhi duogo. Daktari adwani mondo mi watiek chenro ni. Seche mwatieko chenro ni daher mondo mi nyiswa kapo nono ni ng'ato nyalo geng'o mondo mi kik obed gi puyegi, nikech waseyudo kacha nitiere high risk, wantiere kod low risk, wantiere kod inyalo geng'gi. To kinyalo geng'i e yore mage? Bedo ni en virus ge geng'o nyiso ni nyaka ibed abeda ng'at motang' sate. Wawuoye kaka genital kata oral warts ma waluongo ni high risk warts. Ing'eni ginyalo bedo ni gichakore matindo tindo to ginen. To kaka nasewacho ni gin kata raboyunga ok geng'gi. Koro mano manyiso ni in kaka dhano onego bed ni in ng'ama otang' sate. Wach mag terruok e yo ma oyuma ji onego bed ni weyo. Mago gik ma ji ok onego bed ni timo. Nikech kisetimo mano to virus cha idhi iromogo, samoro ok iyude kuom jaodi, idhi iome oko, ibiro kode ka, koro ikelo tabu kendo. Ichak imiye jaodi. Koro iyudo ka koro en gima dwa landore e iu ka. Nitiere moko ma kaka koro flat warts en koro nawacho ni kichomori gi thieth ni te ka teko mar dendi obiro malo to en borum aruma maonge tabu. Mondo mi ochako duogi ok bet mayot ahinya. To kaka inyalo geng'e be onge. Aya maringe anyuola en be ok inyal geng'e nikech ing'eni gima ringe anyuola en gima nitiere sane ma kochopo tineno kochako wuok. To bedo ni koro en e wi pien no ema miyo koro oneno marach ne ng'eny ji. Koro gini igole. Koro wawacho ni igole for cosmetic reasons. Mondo mi kiko interfere neno ng'ato nen ma jaber. Koro cosmetic reasons ema miyo koro gini igologi. To gito gionge kitabu moro amora ok ginyal lokore kansa kata gibiro ma girwadhore ma gibede face ni te. Onge kansa moro amora ma ginyalo miyi. Gin gik ma amuol inyalo bet kodgi kanyo kata higni 30 to gima kata kokigologi onge gima ginyalo time. Daktari, samoro ng'ato daher mondo mi otudre kodi kaka laktar mo olony e weche mag dusruok mag pien yier kachiel kod kogno, inyalo yudi kanye? Kod namba ni mar simu bende kinyalo miyowa, kod seche minyalo gochnie bende inyalo nyisowa. Erokamano. Inyalo yuda Homa Bay Referral Hospital seche mag odiochieng'. Kata godhiambo inyalo yuda Oasis Doctors Plaza e Kisii. Namba mar simu ma inyalo gochna e weche mag tuochegi en 071 21 81 71. Inyalo nuoyo 071 21 81 71. Mano kigoyo to weche mag tuoche go eko to wabro wuoyo mayot. To kaber obed seche mag odiochieng' tok tich ok ayie mondo mi ng'ato gochna e weche mag thieth go eko. Erokamano ahinya daktari. Aduoko ni erokamano kuom yudo thuolo. Ibiro wagoye mbaka kotende kod weche mag puye ma bende oganda wa samoro okawga gima ino madwarore godo. To kawuono iyaronwa iye matut kendo malach mwang'eni wantiere kod high risk kod low risk. Kapo nono ni neno en ang'o monego bed ni timo. Appreciate aduoko erokamano makende. Erokamano. Ne jahera mar chenro ni ageno ni in bende ipuonjori achiel ariyo adek kaka thuolo ni mar duoko ni erokamano. Ne jogo picha mawa ma wantiere godo e studio ka erokamano mang'eny. Ne director na Philip Ochieng' kachiel kod producer na Papecho Koth erokamano mathoth. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masani ngima en mwandu.